matiyo gi nam lolwe e wedhe ma Homa Bay ojiw mondo olure gi ripode ma ichiwo gi bad migawo mochung'ne koro chal mar kor lwasi e kinde ma gidhi nyime gi chenro mag lupo. Kaluwore gi koth mar Nino ma igeno ni biro chako chue e kor gwenge ma pachoka. Telo mar wedhe ma Homa Bay koro dwani jolupo e kaunti no obed motang' e kinde ma gidhi nyime gi chenro mag lupo e thuolo mar koth mar Nino biro chako chue pachoka kaka oselandi chakre juma manyien. Jakom dho wedhe e kaunti no Edward Remo okone jolupo mondo gine ni gitimo ikruok makare kendo gi ik yiedhi ma inyalo tigo e reso jolupo e kinde mag masira kod neno ni ok gidhi e nam e kinde ma yamo mager futo. Nyiso jokombewa mag dho wedhe ni mondo giket yiedhi mag timo rescue e standby kendo gichak neno ni kuonde miywa yiedhi oket maber. Bende amiyo gi chik ni koponi gineno ka lwasi ok ber to gitam yiedhi mondo kik dhi nam mondo wageng' masiche manyalo chopo kaluwore gi yembe mabiro kod El Nino. Bende mar ariyo dwagombo mar kwayo sirikal mar kaunti mondo ng'i ni yore madhi e beaches ong'i kaka inyalo ber mondo kik walew kod rechwa. Kiluwa mag omena bende wakwayo jowa ni mondo oduok piny matin nyaka chop wane kaka hanga chalo nikech wabiro bedo gasara maduong' e kinde ma kodhego chwe to ok wayudo gigo manyalo kaka chieng' nyalo tuoyogi. Mani bende kela e kwayo migawo mar Blue Economy mar Homa Bay County mondo ng'iyane kaka inyalo ber ngima mag jogo motego ngimagi Kiluwa ahinya mar omena madhi bedo affected vastly. Bende yo machielo migawo mar thieth ong'e malong'o no oula duto mabiro a malo biro gike nam to nam kanye ma jo odake. Koro wagombo ni mondo gihikre kod gigo mag geng'o tuoche minyalo kel kod pi machalo kaka bilharzia, machalo kaka typhoid, machalo kaka malaria. Jotelo mawuok kuonde mapur mag oduma